Siasa kama riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koro chako chenro mar jiwo jo Kenya mondo miyo kwedo suru masani dhi chak juogi wijo piny bang' ka jatend piny Kenya William Ruto nyaopodho chik mar omenda. E romo margi gi jo piny alap makam kunji bura Nairobi, jatend Azimio kata jotend Azimio keto kenge mag keto jo piny ong'any ne chulo suru kendo sundo jatend piny koting'o jotend Kenya Kwanza mondo miyo wuoge telo kata gilok pachgi. Jafom marwa Eric Wenga no yore romo nyakon mga jwango miware podno eyo machal kodma. Alap makam kunji bura Nairobi. Romo ne ochik jomokalo kwet mar Azimio ne omolo mar lalruok gi oganda. Tumejaribu kupigana na hawa watu huko kwa bunge, imeshindikana. Tumeenda kwa mazungumzo, yameshindikana. Sasa Nairobi munasema nini? Munasema nini? Wale munasema maandamano nionyesheni na mikono. Hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio? Mimi nataka ni confirm hapa kwa sababu mulinituma kula Senate. Ruto ameshaamua wa Kenya wakufe. Hiyo ameshaamua. Ile uamuzi tunataka mfanye nyinyi leo ni wapi tutakufia. Kae negiria dondamo agibiro kao kochakre kawuono bang' ka jatend piny William Ruto nyopodho chike manyien mag omenda. From today, we embark on a campaign of defiance and civil disobedience, which will take different forms at different times, including refusal to pay taxes, whose aim is to force Mr. William Ruto's punitive regime to go home. Mumekubali pesa yenu kuharibiwa. Mumekubali munataka unga au munataka assistant ministers. Munataka walimu kwa watoto wenu au munataka mabwenyenye. Mimi nasema tuwe tayari kulipa nini? Tuwe tayari kulipa gharama. Tusikubali kunyanyaswa tena. Tuko tayari kutokelezea. Silence will be treason. We cannot be a nation of people who, having eyes, refuse to see, and having ears, refuse to hear. We have suffered a cruel betrayal of our trust and confidence in the ability of our representatives to protect us. We must punish the traitors. And we must force a repeal of the Finance Act. But what happened this past week and yesterday is not just about the Finance Act. This is about the re-emergence of a dictatorship. Riwruok mar Azimio osebedo ka kwedo chik mar omenda mane jatend piny William Ruto goe kogno. Mae achiel kuom gigo ma ochuno Azimio mar rido tol e lweny margi Kenya Kwanza. Odinga wacho ni nyaka gikaw okang' mabende biro mono piny owacho choko osuru ma piny owacho geto tiyo godo. Let us deny Ruto the fuel tax by limiting consumption of petrol and diesel. One way to do this is to carpool. Let us arrange to make regular journeys in a single vehicle whenever possible. Give each other a ride. Cut down on non-essential travel. Walk instead of driving whenever possible. Ama mutalipa ushuru. Mutalipa ushuru ama hamulipi. Tumesema hatulipi. Karako doko ni ng'anyo ne gichungo dweche 2 mokalo, Azimio ramoni mano kende e dholuo ma piny owacho winjo kendo nyaka koro gibage. Kakuku mar ng'anyo no en tarik 7 dwe manyien. Hawa watu hakuna lugha ingine wanasikia. Lugha ambayo watasikia ni sauti yenu kupitia maandamano, si ndio?
Koro ena yanga ni pinyo wacho ka achiel kod riwruok makwedo mar Azimio koro rakre matek mokalo mae kaluwore kod okenge madito ma riwruok mar Azimio olando kochakre kawuono. Eric Owenga, Ramogi TV, Kamkunji, Nairobi County.